igo achiel kende ni kwat kata ni dhi gocho ne gavana kende ti gocho ne gavana no kata dhi gocho ne president papers modong gi dhi go kanye. To bende nyalore adiera sama ichopo kar luto mbulu kacha kata polling station kacha kiwacho ni anadwa mana gocho ne jatend piny Kenya bende nyalo mana miyo otas achiel kende. No mit to nyaka miya auchiel. Ko eman penjo mani penjo Tom Masha Tom modong gi dhi go kanye. To Tom nowacho ni ok inyal dhi kod gi oko. Ok inyal wuok kod gi oko kanyo. Nyaka ilute me box. To kilute box to dhi bedo rejected vote bang'e. Kalure ni onge alama mora mora mokete. Yes, mang ne kela gimoma Fredo wacho. Lakini bano nyisowa ni king'iyo kwan kura mogone president, mogone jood bura teme county, mogone MCAs teme county, mogone governor, women rep, senate, onego bedni girom kata gipogore matin nikech nitie strays moko. To kiyudo ka gipogore gi gima dhi 50,000, gima dhi 100,000, ni ji 100,000 obiro ogocho ne ng'ata achiel kende to wuok odhi. Kata ni jomo gocho ne seneta ng'eny moingo jomo gocho ne gavana, nyiso ni kacha nitie penjo manyaka IBC duoki. To duoko IBC nyabedo ni mago ne rejected votes. Lakini ka onge duoko to nyiso ni gimono timore kanyo. Kaito inyalo dhi ni go kura to okidwa joma ni kanyo te. Koro iduoko paper ni ka en blank. To ka iduoko matene ni lute sanduku kacha ka onge alama mora mora mikete. Wacho jogo richo ni te. Kata inya ketho gite, ikiewo gite, kata indiko nying ng'ama chielo kaka Kigame nyicho tam nok chungi. Ng'ato nyadhi to ndiko ni anadwaro Kigame. Mano dhi bedo rejected votes. To kiwacho ni kwano joma votes ma valid kende tene ni motimo yiero nyiso ni joma no dagi candidates gi gin yiero gi okwan. Koro apa ni ng'ato ka Helefa odok penjo Supreme Court ni ong'iane kendo gima ne Supreme Court nowacho 2013